ndalo 14 ka gisiemo sirkal ma Nyamira kuom rem chulogi osara ma dweche 10, rem chwalogi e lemo kod lwasi marach mar tich. Ka giloso gi jofwambo, jotend nurses go owacho ni jotich kadhe matek ka giywak ni sirkal mar kauntino ok osebedo ka dewogi kendo otamore duokogi e tich jowetegi mane ochungi e tich tim madhi ataro mar chike marango weche mag tich e pacho ka. Gisingo mar ng'anyo kendo rocho chenro mag tich nyaka chop sirkal kauntino winj dwachgi. Kuajiriwa kwa nurses au wauguzi, maana wengine washatoka wameenda. Kwa wakati huo tulielewana kwamba walikuwa waajiri 44 nurses, lakini kufikia sasa wameongezeka, maana wengine wametoka wameenda na bado hawaja employ hao nurses. Na jambo lingine, kuna wale members wetu ambao walishushwa ngazi, who were demoted, yeah? The board gave an audit report and recommended that those nurses be reinstated. Surprisingly, they have not been reinstated. Our nurses waliandikwa, county government ikafanya budgeting, ikapeleka county assembly ikapitishwa, wakafanya advertisement, wakaemploy our nurses. Lakini sasa ile pesa yenye ilikuwa imetengewa, kuna watu ambao inasema